jaduong' nyaka wayiere ni role ma jaduong' Raila Odinga osetimo e Kenya ka onge ng'ama nyalo mosetimo. Kumusegolowa nyaka section 2A ma democracy kama wantiere kare onge ng'ama nyalo kawo historia mar Kenya. To be nitie seche moko ma ka ogik kamoro te wacho ni koro nyithindo osebedo madongo gin gi miegi jaduong' in koro ywe. Taparo wasetundo kanyo ero kata na wazungu wacho ni seche moko kimiel ahinya stage matayo tho kanyo ji nyalo wigi wil ni miel mamit. Atieko kawacho kama. Political parties ginuang'o pesa kendo en a percentage ma une manukadho ma ano kane tiende mar keto leader of opposition nikech ka in leader mar Azimio in gi jogi e parliament orero gi ni ugolo 20,000 dwe kadwe kose 40,000 kaeto e national government ginene e budget magitimo bichak imiyo gi apani ginene sani unwang'o bilion 2 higa ka higa koso bilion 3 magwaro on paper onge mwaseyudo kata chiel nyaka serikal budget zote implemented imiyo gi pesa so onge gimochuno nikech apani ginene mondo pak moko bedi pak so gin go already pesa ginwang'o kwa national government onge tiende ma ok ochuno koro miyo onge gima duong' machuno on nyaka wadhi